koro kelo ng'urni. Duol mochung' ne choko osuru e pacho ka Kenya Revenue Authority dwaro ni mondo kaber to koro giyudie gin bende nyausuch gimoro kowuok e choko ma county osetimo miluongo ni gross on source revenue mane wacho ni total on source revenue ni mondo gin bende gitagodo chenro margi. Penjo en ni to bende ma en gima nyalo kelo ber ne county koso oyo to bende luwore kod chike. Ineno bati sani wa jo Kenya ne wan focus e weche moko machielo to aneno ka barua bi Council of Governors ogolo. Ting'eni ka ng'ato wacho wach to nego bed ni luwo kinli gima ng'ani temo wacho. An language na mokwongo na winjo ka giwacho ni there has been persistent. Persistent tiende ni gini ok en gima wendo. En gima KRA osebedo ka nego e pachgi. To kanyo romo barua mane gigolo ni ne gigolo tarik 10 dwe mar 6 ni to ne kuro gilande ayanga ni gini ok wayie godo. Ang'o makelo poko e kind KRA gi county government? Kaka nanyisi ni article 6 wacho ni Kenya en territory mobedo subdivided into counties. To kendo subsection 2 mare wacho ni county government to gi national government onego bed ni tiyo under coordination, mutual relationship manitie e kindgi gi cooperation. Ma ok onego bed ni gin gi ng'ikruok moro amora nikech giduto gin sirikal makonyo jopiny. Kendo temo wacho ni kata obedo mana ni Kenya obedo divided into territories miluongo ni counties gi, to services mag national government nyaka yude territories gi mana through that mutual understanding. To wang'iya ne article 209. 209 to koro kelo chik moyiene sirikal mane moyiene keto ne ushuru mane to sirikal mane moyiene keto ushuru mane. Article 209 kisomo mokwongo wacho nitiere subsection 1 wacho usuru ma national government emonego bed ni kawo. Mokwongo income tax county ok nyal kawo. Kuomi county mora mora mobiro kuomi ni dwa juogi income tax mano miriambo ya kutosha. Mano ok chikgi. The second tax moyiene national government kawo en value added tax. VAT en supreme function mar national government. Abro buge wach mar VAT ni mondo mi koro wang'e wach barua ni gima koro kelo issue. Number 3 en custom duties. Custom duties in terms of taxes mag mwandu madonje Kenya kata mioro oko mano ok oyiene county mano national government to gi exercise tax. To owach ni bunge kata national assembly kata parliament nyalo enact law ma nyalo chiwo ne jingo sirikal mamalo kawo ushuru mopogore ke magi. To gima itame sirikal mamalo gin taxation mowach ni counties nyalo okawo. Mano kisomo katiba article 209 subsection 3 to koro wacho ni county may yok ni ochuno mokwongo power momi county ginyalo kawo ushuru kuom property rates to gi entertainment tax to gi any other legislation mag obedo imposed by parliament. Gima koro kelo shida e kind county government gi KRA ni KRA county neno ka gima KRA kuonde ma gijuoge ushuru gi nitiere ga component of services ma KRA neno ka gitimo which is vatable. Manyiso ni nigi value addition be it project kata service ma gitimo ma gineno ni county bed ni chulo gie VAT. Mane gima kelo e kind Council of Governors to gi KRA. KRA be neno ni in this total on source revenue nitiere facility improvement financing kaka mag thieth ka to gi ordinary on source revenue. For instance, seche ma ng'ato dwa gedo e county kata kikawo contract moro. Kikawo contract kata kigedo e county manyiso ni contractor is the value, the cost mag gigo kaka nyiewo gi plus the VAT. VAT ni gi hold in trust on behalf of national government. Ng'enyne ioro to KRA matin bedo withheld gi county. But is there any service ma county osebedo katimo which is vatable in nature ma KRA neno ni
wambe ka ae mwanyalo juogi ushuru moro mar VAT. Mae makelo ng'ikruok e kindgi. Asipie, gin ang'o gin tije mage ma kinyalo yango kuom ranyisi ma county timo ma samoro KRA neno ka gin mago ma owinjo bed ni kawe chudo mar VAT ni. Gin tije mage ma samoro county timo achiel kachiel e chenro mage mag tayo county e budget margi e komenda ma samoro nyalo lombo KRA mondo giwach ni to wakawe watere piny owacho mamalo kaka equitable fund to wabiro duoko nugo bang'e lakini wagole mokwongo. Good. Kama wacho ni mokwongo nyaka wayie ni ma en dhap dala achiel. Nikech national government gi county government ma gimwatemo wacho ni ma dala en mani jogi ogone gi miechgi. Momiyo gibedo a bit self-independent. To en dala achiel, en dhap dala achiel. Gimomiyo wacho ni the timing mar wechegi to nobiro mondo mi divert pachwa kuom weche mane omako Kenya gi weche mag chik mag omenda. Ok en a big issue. Number one, ipenjo. Ni benitiere VAT, the services momi county. Wang'eya ni gik mo nowacho schedule 4. Schedule 4 mar katiba nowacho functions mag manokete county. En agriculture, county health services, gik mang'eny, cultural activities, county transport, gigi duto manokete schedule 4. King'iyo gi the Finance Act and the Value Added Tax Act nitiere functions manobedo separated kaka county functions to in its nature kagi offer those services nitie value addition magitimo. Iwinjo seche moro amora mise offer service manigi value addition on it gino attract gimiluongo ni value added tax. Nitiere moko magitimo ma are VAT exempt. For instance, most of the things mag agriculture are VAT exempt. But gige trade, gige ohala, ingeni trade is devolved, donge? Yes. So trade kobedo devolved, most of those services are in trade. Trade of us gige pur kende. Trade uso nyaka gik moko mosetimnegi final packaging monego beni ka jajuok idhi kao pesa kuome. At the end of it, income ma iyudoni is VAT in nature. En gi value added tax in it. Seche ma ikao pesa ni e gimomiyo jo KRA neno ni so long as you are offering services kata ijuogo jogi on the services which are taxable in nature, onengo wambo wakel VAT on it because iyude as a receipt. Iwinjo, magi gik ma koro kelo ng'ikruok e kind county gi national. All right.